Koome to soro nyako Ramogi ni ogai mado Martha Koome odok ne do ewi chik mar gero udi ma nengogi oyueyo kowacho ni ok gisir chenro ma kamano. Ma en ataro gi mano manyichane jatend piny William Ruto e kaunti ma Bomet owacho ni piny owacho oseyiere gi doho mar keto chenro no e tim. Owacho ni doho tiyo yore kendo piny owacho ok oyiene donjore e chenro mag doho. Koome wuoyo Naivasha kama owacho ni doho nokawo okang' mar chungo chenro no kaluwore gi chike ma pacho ka. Bende okwedo paro moro amora ma geto riwo kanyakla doho ma iyale buche mag ndiko oganda e tije kod mano mar alwora, kowacho ni ma en okang' ma piny oseyombo. Judge, I'm not a communication expert, but all I could say or deduce from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation, because what His Excellency was saying is that he agreed with the judgment of the court that gave directions on what needed to be done to create a framework on how to administer the housing levy. And what he was telling Kenyans is that the executive has complied with the directions given in the judgment to come up with a framework, which is the Housing Levy Act. I would like to assure Kenyans is that the judiciary was not a party in that matter.